Mana kamano Nyakwar Mgajwang', DJ hapana leta mchanganyiko. Ni kama mchanganyiko bado ingali kwenye chama cha ODM. Mano youth leader kaloso kod nyare Winnie wacho nitie jomoko madwa uso party. Giwuondore ni gin gi ODM godiochieng' gotieno to giwacho wach mopogore opogore. Kowacho ni kineno kweth mag jotelo mantiere sani e ODM no be gin gi nyalo mar rito singo mar wuon gi chal ka gima en gi to kokalo kuom penjo neno. Governor, gini en wach mapek ahinya. Ng'ama noyiero joma ne rito party e yor kojolo e ODM ka? Victor, en penjo ma kidwa naduok tir. Jay owacho ni party ne nigi structures. Mak mana ni nitiere founder mar party ma en jakom Raila Amolo Odinga. Jakom nyoweyo jok ma koro Winnie gwere godo gi. To a ok adwa donjo, kawuono ok adwa loso kuom Winnie tichuna nikech pod oywago wuon gi. Oyo, oja chama, wawacho mana, watemo ng'iyo weche manyo wacho. Samoro nitiere adieri mamoko ma kamulone to samoro ok nyal bedie maber nikech ing'eni kaka wanene kaka wadonjie to koro chunowa to nikech nosedhirore obiro e paw siasa koro nyaka ang' wadirne adira to kapok adiro ne Victor yie mondo mi atene gi kama Jay wache cha mondo achiw puoch gi pak ne duond bura mar ODM kuom nyo bago nyasi mar tipo machalo kamae. Gini otamo party mang'eny bago. Delegates machalo kamacha pok nineno ka Jubilee nyo otimo obedo e sirikal morumo to pok notimo gima nyo ODM otimo. Koro omiyo ka party otimie nyasi machalo kamacha to nyaka migi Wiper nyocha notemo gimoro mothech le gine ka Uhuru Park ka Koro ne ok inenie mondo iting' dhano kweth machalo kamacha madhi Mombasa madhi riwre gi jo Mombasa ma jo Mandera nyo nitie jo Kisumo nyo nitie Nairobi nowuok ma SGR nyo ochuno ni nyaka med kendo geche moko mag okolo ma nyo otero ji ndege nyo ok yudre madhi Mombasa kata nyaka sani joma duogo nitie joma pod okwamo kocha kaka ne Jay wacho nyaka wanonie maber koso Adija gini nyalo lali gi jowa kocha gi Fatuma gini kuonde ma nye nindie nyo onge koro aparo ni ne secretariat mar ODM otelnegi gi Oduor Ong'wen Kawino gini ka jomoko timie maber to wakwongo wayie mondi ni kae to utimie maber eka koro waduogo wang'iyo to kuonde ma chochni nyalo bedie nikech Victor bedo ni nyo ginyalo loso budho machalo kamae sama giwitie kata wawitie jakom ji mang'eny nyo paro ni nonego bed ni chor nyasi ni mbele matin mondo kik otimre kuom sani to gi wisdom kata gi rieko margi nyocha gineno ni gini nyocha en gima nyo opangi ka jakom cha pok onindo koro we watiekre kode ochiw negi thuolo bende mar ywago jakom ni ineno ka jatend piny bende noyuorie jatend piny ok yuorie nyasi anyasa To mae ne en nyasi ma bende king'iyo budho manyocha gin godo gotieno, kama nyocha ne gidhialie jok miluongo ni founders, jotene gi jok mane ochako ODM. Nyo nyasi odhiye maberie moloyo. Victor, mondo ikaw delegates maromo chiegni 10,000 ma bedi gi duond bura, king'iyo kaka itayo duond buche gi pacho kae, nikech koro ODM ochalo gima obedo yardstick ma duond buche mamoko gi biro pimore godo. Koro gin bende gigombo. Emomiyo ka nyi ing'iyo mbaka ma nyo ogore kuom thuoloni, nikech ing'e ni iwachi bende mana ka in gi uma. Bedo ni king'iyo ute mag fwambo te chakre tich abich nyaka kawuono ni, king'iyo gazete ma pacho ka te, to duond buch ODM ne emiloso kuome. Lead stories te gin mana ODM. Big stories gi te gin mana ODM. Siasa nyaka los kuomi. Inyalo los kuomi e yo marach kata inyalo los kuomi e yo maber. Bedo ni losi kuomi no tiende ni in e pach ji. Ma king'iyo chakre stations moko ma ok adwa luongo nyingi ka nikech ok gimiya gimoro matin mondo alos kuomgi. En ni jogi te jok manyo oloso marach gi maber mbaka mane igoyo en mbak ODM. Bedo ni inyalo go mbaka ni Victor, ji adi maloso kuomi? Mana kaka ne je wache ni kata weche mag jofwambo gi samoro bende ilosi, iloso mana kuom ng'ama nitie. Ng'ama onge ok los kuome. Omiyo puoch gi pak ne duond ne telo mar ODM kanyo youth leader otemo mokelo jogi te kanyakla. Ber ber ni okelogi mondo mi gilosi e nyime molo kane giloso e bunge. Ma ng'ato ka ng'ato loso e bunge nyicha nawinjo mbaka moro gore jomoko manyo mabungu kamoro ema ka gidirie kizungu. Bedo ni nyo jogi biro kae mondo mi gilosi e bunge mondo mi gilosi e nyasi ma nyo olosi ni okelogi magi gin nyithinde te. Ne ok en gima yot. Ka nyocha naneno Wanga gini gi Junet gini koidho gach okolo achiel. Jok ma samoro ji ne paro ni ok nyal romo wang' gi wang' bang' tho jatelo, ne en gima ber. Abiro e penjo ni kar Winnie kanyo, eh pod aloso mana foundation mare. Erokamano. Koro king'iyo tiyudo ni jok mawacho ni ODM king'iyo ng'utni manyo nitiere, ere ng'ama nyo expect ni bang' tho mar Raila Odinga ni gik moko ne dhi mana bedo mayom e ODM. Gweruok, angum, gagwecho motimo kachieng' to nyaka ne bed abeda ka nikech gigi gin gik manyocha gwere kata ka nyocha jakom pod ngima. Tiwacho ga ni gwere to dhi. Koro ok wang'e ni biro gwere to dhi machalo nade. Adier mantiere ni pogruok mar paro to nyaka nyo obedi. Nikech ing'eyo ni e duond bura mar ODM ka e Victor, nitiere jomoko manyo chiegni gi jakom moloyo jomoko. Koro ka jakom onge to ng'at ka ng'ato temo riyore. Koro sani ji temo riyore ni to bende diginyalo bedie machiegni gi Dr. Oburu Oginga kaka nyocha gichiegni gi jakom. Koro mae hinyo jomoko nikech jomoko bende goyo kwano ging'iyo future gi kisiasa. King'iyo youth leader tiwinjo ka en na youth kaka iwinjo entiere no. Ma be ng'wech ma gineno gitero godo Dr. Oburu Oginga.